Jopiny e gweng' ma Kamasawa West Kochia Lokeso ne kar chung' od bura mar Angwe kaunti ma Homa Bay ne omonjo tesend obila mangego ka giseyo obila mawuok e tesend obilano kuom ne temo mako rawera moro e gweng'no e tok chik. Obila tesend obila mangego mane ni kod nyamburko ariyo ne odonjo e gweng'no mar mako rawerano, kata kamano dwaro margi ne otore bang' jogweng' wuok oko kendo thiro dwaro margi no ka giseyo obila kuom achije ma onego gimaki to rawera maonge ketho ema gidwa mako. Jogweng' wacho ni nitie achije adek madongo e gweng'no ma oologi gi kuo e yor ang'enge ma obila onego maki, kata kamano chal kagima obila umogi. Jopiny ne ochokore nyaka tesend obila mangego maginyiso ich wang' margi e wi ondamo mane obila okawo. Mar nyithindo mosebedo ka chandowa gine anyuolawa nochuno mondo anyuola ogol kata osebedo piny ka mogolo nyingi oko e anyuola kaluwore gi timbe ma gisebedo ka gitimo. Gibiro gikwale kor gweng' to gidak town. Gima nochuno mondo kaw okang' mondo bi ka polisi en ni gin criminals to gine mag gibiro gidwaro joma innocent e kor gweng'. To nyathi yuora mimanya makata tere mar ng'ato pok ogombo. En kata gimoro amora michich gi kor gweng' pok ondike. Wachi ni ochanda kabisa. Konywa uru sirikal. Wan matek e kor gweng' nikech nyithindo mokelo jogi to nyithindo mose nyaka kwelo magik moko kwa bed gi kor gweng'. Ko bi many sa 10 ma nyathini dhoto ogwe maka ji onge to dikoro wakie kuma entie. Obedonwa malit. Nindo tamowa pod wasiko makwa dang'ni. Wach no obedona malit jothurwa. Ne uru kaka ukonyowa. It was because of an incident which was reported at the station. A case of assault stroke breaking, and officers were on operation to arrest the suspect who was reported, but unfortunately the community turned wild and resisted to prevent the suspect to be arrested.